Machiegni kendo nyakuram gajuang chendo enratil wadhi mbele gi weche manyien. Jodak e chula Mfangano e kar chung'od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay kokalo riwruog marango dongruok e chulano Mfangano Development Forum MDF dwani mondo omegi ler ewi kama milion 300 mane oseketi e budget mar nyiewo feri mar jopiny e chulano dhie chiegni higni 4 nyaka ne sirikal singnegi feri ma kamano. Ripota marwa ma Homa Bay Halia Beach ntiere kod ler. Higa mar 2022 riwruok mochune dongruok e chula Mfangano e kachur bura ma Suba North ma ong'ere ni Mfangano Development Forum ne ochwalo kwayo margi od bura mar Senate mondo mi piny owacho ne omigi feri mar jopiny manyalo keto chenro mag wuoth bedo mayot e chulano katudo kod lo motuo mbeta e tieko pek mar wuoth ma gisebedo ka gineno e chulano. Gisani nitie mana feri kod water bus mag ji giwegi ma osebedo ka konyo jopiny e kind chula Mfangano kod mbeta ka jakom Mfangano Development Forum Daniel Rakoro ywago pek ma gisebedo ka gikalo e chulano e weche mag wuoth. Chandruok maneno ka cost mar transport ni malo. Mondo iwuog Mfangano idhi mbeta you need 1.5 hours or more. The minimum cost en siling 200. We have children mawuok kama somo oko. Samoro nyathi ok nyadhi school, nikech wana samoro fare madhi school no kende maonge. Number 2, wan go hospital ka, sibutende ni ka, and we have other hospitals which are referral outside. Mondi gol waonge marine ambulance, waonge ambulance kata mar ndara ka. Mondi gol ng'ato ka iter hospital, samoro ng'ato ni maututi, ali maututi. Mondi gol ka 1.5 hours. Waselus ji nam ka, karibu ji beach, motho mana nikech they have reached hospital at a very late stage. 3, transportation of goods. What Gedo Mfangano? We have hardwares here, Jigedo. Transporting goods from the island to the mainland is a challenge. Komiti mar od buch Senate mochune chenro mag wuoth kod gedo mag apeni e pachoka kotele kod jakom gi Eddie Okech ma bende en seneta ma Migori mane otimo limbe chula Mfangano malonda feri no okoni budget mar milion 300 ne oket tenge mar kelo feri mar jopiny e chulano. Kata kamano gikoni chenro masani dhi nyime en mana gedo mar feri mabiro wuok Kisumu kachwe mbeta nyaka Homa Bay e kaunti ma Migori ma odhi ataro kod kwayo mar jodak ma Mfangano. Gimwafwenyo ni nitiere pesa mano ket e wach loso feri no endo mwaluongo Lake Victoria Ferry. Ma en feri no wuok Kisumu kobiro mbeta to dhi nyaka Migori kama ni Homa Bay. To mano endo ok gima ne jogo eko mag jo MDF no kwayo. Nikech gima jo MDF no kwayo en ndara mantie ma mosiko madonjo dala mar Mfangano. Nikech keto feri ma waluongo ni matatu mabro ringo to samoro kata mandala dik onge kaka jibo chopo Mfangano. Koro en achiel kuom gik moro wacho mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo loso mondo mi feri oket madonjo Mfangano pile pile. Komiti no wacho ni milion 300 mano keti e budget ma loso feri mar jopiny e chula Mfangano onge ler mare malong'o ka gikoni nyaka ginon matut kama ne omenda no dhiye mondo jopiny e chula Mfangano yud feri margi ma opogore kod feri magedo mar dhi nyime Kisumu mabiro wuok Kisumu nyaka Homa Bay e kaunti ma Migori ma ong'ere Lake Victoria Ferry ma iloso e nengo mar milion 800. Nitie milion 800 mano ket mar loso Lake Victoria Ferry manyisi ni mano feri ma matatu. Lakini bende nitiere siling milion 300 mano oseketi mondo los mana feri mobedo dedicated ne Mfangano gi mbeta. En gima wawinjo kukune ka endi bende mwada mondo wadoka komiti mwanon mwadhir. We will push for what needs to be pushed. Yeah. When I came here, when I joined this committee, I was told that there was some 300 million Kenya shillings that had been allocated for this. Specifically. For this. Not for the big thing, for this. So we'll find out where did that money go. Where is the ferry? There were talks that the ferry had already arrived. I've not seen it. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.